magwora, jodala mageno, agone ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi mar mondo wawuo kodi kit weche machal nade ma Jehova oloso thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora, jora magwora to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, chunya odendi jatend lweny, erokamano kuom loso thuoloni mar mondo wawuo weche ni ka kinde pod nitie. Timnwa ng'wono Ruodh polo mar kuom Yesu. Amen. Jora magwora, adhi wuoyo kodi ndiko mawuok e Mariko 16. Anuoyo e Mariko 16. Kendo adhi somo thuon wach kaka ondiki. Thuon wach wacho niya, chier mar Yesu, mano ja Nazareth. Kare Yesu kende ema nochier momuomo liel. Ajuoke magweng'wa osetho, ji to noluorogi. Magweng'wa bende nosetho, ji noluoro. To kaka ne githono pok gichier, konegi tiluongo ni jochiende. To we apimni gima ondiki kawuono e Mariko 16 matindo 3. Maler mar Jehova wacho niya, to kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore niya, ng'ano ma ang' nong'ielnwa kidi molorgo dho liel. Mane gima dwa wuoye, kidi moloro dho liel, kidi moloro nyim dhoranga gi ng'ato, kidi moloro ohand ng'ato, kidi moloro inyar ng'ato. Makato dhi e tedo to ji ong'eyo ni kaka kidi nodino ne kend marocha e kaka kidi biro dino ne ka. Omiyo nyaka Josembe ne nosedonje mowacho ne yawuot wegi ni kik ihedhrie, nikech loka manyocha ne en tiere cha notieke higni 3 kata mana nyathi madome nyuka onge. Ma kikitemie kawuono ni wakelo chier mar choke ja Nazareth Yesu man kod loch. Mine openjore ni to ng'ama nade ma ang' nong'ielnwa kidi. Chwo osepenjore ni ng'ama nade ma ang' nong'iel kidi madalawa ma samoro ng'ato nodongo to yudo ka kidi no ne nitie kinde kwaro, man en bende kodongo to yudo kawuono bende kidi notamore ok ong'ielre. Kawuono ni wachungo chier mar choke ja Nazareth Yesu komeko ng'ato manyalo ng'ielo kidi momoko nyaka ohand ng'ato. Momiyo ala imedo ne nyaka lon machak med machielo, ohala pod nyumre anyuma. Kidi mano mako yawuot wegi manodhi mbalariany kawuono gidhomo kisungu madongo e tie dukni ka gikawo nyako poko rabolo e gik moko mag jwela moko e paper bags ka gikete tokgi. Kare kidi no oselwar nyim dhorangach modino mowacho ni katitere mbalariany kata ni us lopi to nitie kidi manodhi olor nego do ng'ato matek makata papers nego eko ok nyalo konye. No kaw kidi modhi olu oketie wi papers mag ng'ato. Kawuono ng'ato wuotho kadao kendo ywak openjore ni nochakre gi kure kara natiek gi kuma nade. Miyo ywak koparo nyaka lo mano uso kano twe odinye matek, otwe iye matek. Owacho ni nyakwar mani ma chiemoro nogola e wuoyo, nogola e ng'ono, nogola e chong. Kawuono wachungo chier mar choke Yesu ja Nazareth, ng'at manyalo siro od ng'ato manitie kidi modhi moloro matek. Kidi no ka ji wuotho to nene nyim dhorangach wacho ni ajo dala ni to kare ne chalo nade. Kare dala ni ang'o momiyo liete donje higa ka higa, dwe ka dwe, bang' dweche adek ka dweche adek. Kara nitie kidi manokaw to bimodhi olorgo nyim dhorangajno. Gima nodong'e ne dalano nothung'e ni ok onyal sudo. Onge ng'ama nyalo yude tich, onge nyar ng'ato manyalo tedo, onge yawuoyi manyalo kendo, onge tich minyalo yudi, onge pith manyalo bet e dalano, ohala ok nyalo sudo. Nokaw kidi modhi olor godo matek. Kawuono wa Yesu wakelo Yesu komeko, ng'at manyalo golo kidi manodhi omako dala ng'ato matek. En tiere katinga mang'ongo obiro dhire kogole oko ja Nazareth, en kende moromo. Duongo dog ni jatend lweny Muma wacho niya, kane pod gin e yo gidhi, gipenjore ni to ne gipenjore niya, ng'ano ang' mang' nogolnwa kidi molor go dho liel, ng'ano mang' nopar dalawa ma chandruok nitie, ng'ama ang' nogolnwa tuo mosike odni, ng'ama ang' nogolna koko manie oda mosiko pile kod pile, ng'ama biro golo na tuo mar chang'a modonjo na ot momiyo odani nyithindo ok nyal winje maber, ok nyal winjo maber, jaka mama ok nyal winjo maber. Kara nodhi olor kod kidi matek. Kawuono wakelo Yesu, wacho ni biuru joma ogangre gi misike mapek na miu yweyo.
kawuono wakele kawuono ni ng'ama neno kogangre gi misike mapek madala gi ode nyaka nyithinde nyaka ande nodhi luor matek kod kidi marang'ongo kidi ma ji neno ka ji wuotho to neno ji wuoye e nyim dharangaji no ji wuoye tijno ji wuoye kata mano ala no ji wuoyo neno kidi mano nolor godo dharangaji no nolor godo tijno giwacho ni mar joka ng'ane ni to pogore nwa wan kod duoko kawuono Yesu duoko ja Nazareth ng'at modonjo dala gi Lazaro sama Lazaro ne nie bwo liel fulwang ni fuyore kuome nyaka kudni komeko sama nodonjo ka jodongo riede tie chiel jodongo manobet mos girita deka der kayiem sama Yesu meja nodonjo ng'at ma jaduok geno Lazaro nochung're lela nying Yesu ja Nazareth mafog malitongo gufa malenogo sarut nyaka lwang ni ogo sarut en ka ja Nazareth ng'at mabro golo kidi manade manomako dala ng'ato wang'e ja Nazareth duongo dog ni wendo. Zaburi 22 Matinda pargario to kapok asomo to winji to kane pod gine yo gidhi ne gipenjora ni ng'a mang no ng'el kidi moloro go liel to kane giting'o wang'gi ne gineno ka kidi no oseng'el dire ibiro ng'ele dire kidi moselor no ero ibiro ng'ele dire chandruok mosemako par ng'ato ibiro ng'ele dire ok lich ni luonge ni COVID-19 ibiro ng'ele dire ok lich ni luonge ni diabetes ibiro ng'ele dire ok lich ni en dhier manyaka jogweng' neno ibiro ng'ele dire ok lich ni en TB ibiro ng'ele dire ok lich ni en koso nyathi wan gi Jehova man kod nyithindo oloko nying Sarai moluongo ni Sara ng'at mogwedhi kawuono Jakobo ikone ni winji kawuono ni Jakobo wuod Isaka ok chak luongi gi nyingi mar Jakobo ok chak luongi gi nying mar dhier ok chak luongi kod nying mar mama maonge kare madichuo e wiye kawuono Jehova mi odi kaka jowadu kawuono waikore ne darusu mari e nying Yesu ja Nazareth makinyiso ji pete tinyiso ji pete ni Jehova timo na onyalo loko nying ng'ata ucha nono noloko nying Jakobo okoni ni wuod Isaka kochakre kawuono ne kata jogweng'u nong'e gi nying mar dhier kawuono Jakobo nyingi loki luongi ni Israel ng'at mogwedhi kata nyuola ne okogwedhi jomutiyo godo okogwedhi joplot ne okogwedhi iluongi Israel ng'at mogwedhi e nying Yesu ja Nazareth chung' malo kigo koko matek kiwacho niya kik mano ma Jehova duoko na mano Isaya 45 kowacho ne Kuros Ruth moyiero niya asemako badi makora chich mani lawa sigu mana mbele abiro piyo gode mogangore mani mbele ni maywa ni mwandu mopandi e mudho duongo dog ni wendo nyaka mwandu manopandi e mudho mano wach ni dele wuok di bed godo nyaka nyithindo manopandi e mudho mano wach ni magi tok ni ting'e tiendi kawuono wabro luongi min ng'ato kawuono wabro luongi wuon ng'ato kawuono wabro wacho ni madala joka ng'ane mae od nyar ng'ane mane wacho ni ok nobed kata gi ot cha pok odeko mondo Nyasaye osir ng'ato bende Nyasachwa ok mondi be ok odeki obro timo ne ng'ato sama nosimo ne Joseph ogole kogole jela kama ne iparo ni Joseph en ng'at ma jela owuok gi kunguru korwake dende kowuok oko to nyaka skeche mane chwade gi segegen nogo saruto piyo joma nowacho ni ok nyal reng gimani biro po ka inie ma Jehova oting'e malo owete Joseph use ka noduogo to ok ne giyudo Joseph usi mano ter Misri kotwe lwete ne kod nyororo ne giyudo prime minister joko manowacho ni ok nyalre kuomi mano oketo nyaka kite madongo ibiro neni kidonje dala kendo ka Jehova otimo ni ng'wono malich mano Nyasaye mwadendo en ka jakondo mula jaloko nying oloko nying Joseph okone ni ukija jela iluongi ni prime minister okone ni Jakobo ni wiji Jakobo kawuono okluongi Jakobo kadhira mano dhi dala ner mare Laban kawuono iluongi ni Jakobo ng'at mogwedhi Jehova wacho ng'at mogwedhi bing'eyo kaka ng'at mogwedhi chalo kaka Jehova loso ode kaka Jehova loso nyithinde mane gik ma Jehova opango ni kawuono ni Jeremia 23:29 wacho niya wachne chalo macho chalo nyundo obro baro lwanda matindo mano chung' e nyundo rangauno obro baro gi kawuono nying Yesu ja Nazareth duogo dog ni Yesu wendo iber jakondo mula ber ja Nazareth Zaburi 22 Matinda 12 iber manade Adonai abro de chier mar choke Zaburi 22 Matinda 12 aseneni ya Nyasachwa pare dala mokwamo ni Zaburi 22 Matinda 12 wasigu mang'eny olwora ka ruedhi gik momiyo nyaka dala nitiere lwendni momoko gini wasigu ma ok nindi ma otieno sami wuotho sami nindo to gin ok ginindi gibede buche gi moko mag put mag manyo kaka nyithijo ka ng'ane mondo kargi okethre mondo rundre
chi joka ng'ane mondo mi wuoge dala cha mondo dhi mondo luongo wuod ng'atni ni misumba mondo nyar ng'atni mondo luongo ni nyako ma onge chuore baba ya kawuono wasigu kata luori ka ruedhi pile kod pile mama wacho ni wasigu mang'eny oluora ka ruedhi giduto gigoyo na ageng'a mana ka ruedhi makweny mag Bashan ging'amo na dhogi ka sibuoche maruto kadwaro kidha kawuono ne wawacho ni kata giluori kaka sibuoche madwaro kidhi wan kod Jehova Elgibo wan kod Nyasaye mapok olony. Isaya 43 Matinda 13 wacho ni e nyinge Yesu Nazareth wasomo an Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng'. Jehova kano wacho nobiro siro dalau obiro golo kidino kata wasigu luori machalo ruedhi mag Bashan obiro timo ni ng'wono mano Nyasaye mapok olony en Jehova manokao moloso modhi oloko nyinge Jakobo entie kaka wuono Esther nodhi oloko nyinge ogolo nyathi kich moketo mobedo chi ruoth iluongo ni Mika chi ruoth ang'o ma pod pok odeko merwa onge gima osedeko Jehova dwa timo ni kawuono ni kiting'o badi kiwacho ni Jehova timna kawuono kata tekra morumo Jehova biro gola pien mar midekre kawuono ni aluongora ng'at mochango okachaka bed ng'at ma jamidekre musike pien pile kod pile ng'at nyithinde pile kod pile siko bedo kod chandruok Jehova chielo dala na chielo oda wang'e Nazareth Yesu mapok olony enitiere kao Daudi ka Jesse kogole kwath koting'o kede koting'o nyaka rabuon manofulo kuonde manodhi ochieng mano wuothe go eko Jehova golo jakwath e kwath okele Jehova ma jalok nying okele ikawo mo iole wiye wetene ne ok ong'eyo ni Daudi ni ma kiny nobed ruoth ineno nitie joma ok ong'eyo ni odika ni kiny noyudie mal nyuola biro bede nitie joma ok ong'eyo ni ohandi no biro chung nitie joma ok ong'eyo ni chieng' moro nitie nyathi tiendi wach ni kawuono ni kaka ni loko nying Daudi kigole kwa Jehova timna kawuono pok odeko mondo Rabi Adonai Ebeneza Elgibo Jehova nisi yawe mondo timne ng'ato lela ka piny neno duong' odog ni nyakwa Jesse mumba kona ni Isaya 43 Matinda 13 ane Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng' osiepe osefacho ne ji gik madongo moko gisetimo godo neno nyaka liete mage giwacho kaka gibiro konyo nyithinde kiye moko nosenyisi kaka chieng' moro ginimi pesa mane tim godo ohala moko nosekone kaka biro mi pesa michulo godo ot sama nolor ni dot kaka ni one gi simu ne ok oyudgi nowach ni mteja apatikani Jehova watu wabrugo ni simu kawuono kwa tingo bedewa wacho ni Jehova par merwa parie oda mumba wacho ni ane Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng' gima mako Jehova komako odi gima mako Jehova komako tiji gima mako Jehova komako ich maremono gima mako Jehova komako nding maremono gima mako ka Jehova mako ich maberono gima mako Jehova komako tich makethoreno gima mako Jehova koketho jakohala mayumba moko mokino muma wacho ni ane Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng' ane Nyasaye ma ok lokre nyaka chieng' gima mako onge ng'ama nyalo kao bede gima timo onge ng'ama nyalo ketho Jehova wacho ni onge ng'ama nyalo ketho kata giwuotho gotieno ka giluoro dala ka gin duge gimoloso onge ng'ama nyalo ketho kano wacho ni dala usudo gimoloso onge ng'ama nyalo ketho enie komeko chier mar choke ondike Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma wuora madie polo ne oko pidhi biro pudh oko kata ne gikuny gige dala fut 100 wan kod komeko sima gimoro amora ma wuora madie polo ne oko pidhi biro pudhi Jeremia 1:9 wacho ni ami teko mar muko gi pudho gi go piny kawuono ni mane Jehova Shalom wating'o kawuono makele ka wacho ni ng'amo yie kawuono ni obed tuo ibiro pudhe sani obed dhier ibiro gole kawuono obed ndulu ma ibiro pudhe sani e nying Yesu ng'ato chango wacho ni e nying Yesu Nazareth awinjo weye maklo Yesu mapok olony e kondo mula toromo duong' odog ni wendo duong' odog ni Nazareth ber manade Adonai ber manade Elgibo Nyasachwa pod iromo jakondo mula pod iromo wang'e Yesu ono ber manade sulwe Zaburi 23 Ruoth Nyasaye ma jakwath wan kod ng'at mabiro kwayowa kendo ka wawuotho to biro telonwa kendo ka wan wadhi e lege to biro telonwa Jehova biro rito od ng'ato muma wacho ni Ruoth Nyasaye jakwadha
kata ka wuotho Ruoth biro kwaya, kata ka bedo piny Nyasacha biro reto nyithinda, obiro siro oda obiro rito. Acha ni Jehova ibiro kwayo nyako ohala nani, ibiro mako ohala nani michiel. Nyako mar polo, kuom mano ok anyal chando gimoro, ok ni chand kata school fees, nyaka rent jo odi Jehova biro chulo, nyaka tuo biro rumo, ok ni chand gimoro. Nyaka ywak gi ywagruok gi muodo lak biro wuok e dala. E nying Yesu ja Nazareth wan kod komeko chir mar choke. Ja Nazareth nyaka yamo marach manyalo dhi ka kudho kochimo odi. Wan kod Yesu Lwanda, ng'at manorie bade ma yamo noling, nyaka yamo nogo sarute Yesu meja. Samo muga nochung malo, yamo nogo kuling thi. Sama ne jo otedogo koko matek mawacho ni simba watho, kawuono ng'atang nogo koko mawacho ni japunya neno kidi kochung na nyim dharangai. Omuga kawuono lor, ini jakwadha simba mulor kawuono lor matek. Ini jakwadha kawuono simba bro kwayo odno, manuel bro kwayo dala no, bro kwayo nyaka nyathi mokwamo no, nyaka mama moleo no, nyaka jaduong' moleo no, kijana mokwamo no, wan kod jakwath. Kuom mano ok anyal chando gimoro. Ene momiyo aninde lumo mang'ich. Jehova ema biro siri. Madala ni sudi, madala usudi. Maodi sudi, mohandi sudi. Manyaka tuche mominyiri rum, Jehova biro timo ni ng'uono. Kendo tera mondo modho e pimo kwe. Oduogo chunya kendo telo na yo makare. Kaka nosesingore. Ruoth Nyasacha, kata obedo ni akadhe mar tipo mar tho, masaboro jomoko oseng'ado ni bura, mano wacho ni gima omaki no mano to wawene Nyasache. Nitie Jehova ma jaduok geno. Opar Hezekia konyisi ni ndalo ne orumo, Hezekia olokore ka ng'iyo korot. Jehova nowinjo duoko momedo ndalo. Pok odeko mondo Jehova omed ndalo ne ng'ama nade mokwamo, ne ng'ama nade moleo, ne ng'ama nade ma piny nyiero, ne ng'ama nade ma piny siyo. Pok odeko mondo Jehova tim ne ng'ato ng'uono. Sama Daniel ne nie bur sibuoche, oganda nong'eyo ni kinyne ka gin dhi ng'iyo sa Daniel to gidhi yudo choke lilo. Sama ne Ruoth Darius nomondo gokinyi noyudo Daniel ma pod ngima. Joma noparo ni mari orumo biro yudo ka ohala ochung', nyithindo nitie dak ngima. Nying Yesu ja Nazareth wach ni higa ni ati marus. Wan kod Jehova ndiki Zaburi 81 matinda 6 na biro golo dheru mar ting' mapek e goki. Kawuono Jehova biro golo dheru mar ting' mapek e goki. Nying Yesu ja Nazareth odheru mar lweny, mar koko, mar ku, mar masiche. Nying Yesu biro pudhe oko sani. Gimoro amora ma wuora manie polo ne oko pidhi biro pudho oko. Zaburi 40 matinda 2 wacho niya, noywaya kogola chuodho motimo todo, mano en gi pok odeko mondo timne ng'uono. Jeremia 33:29 wachna chalo mach kendo chalo nyundo biro baro lwanda matindo tindo. Mumba wacho niya, Jeremia 40 matinda 4, kawuono ne agolo nyororo ok e lweti, kata ober nyororo matwe wach ni erokamano Jehova. Kawuono go oriti ne tuo, kawuono go oriti ok chak duogo alor kendo. E nying Yesu ja Nazareth ating'o nyathina tienda. Kane iloko nying Sarai miluoko ni Sara, kane iloko nying Ana ja Paradiso, loko nyinga kawuono. Wang'eyo Jehova mar polo gi piny. Kane oloko nying Esther nyathi kich modonjo od ruoth mobedo chi ruoth moluongo ni Mika chi ruoth. Pok odeko mondo Jehova oloki nyingi merwa, pok odeko wadwa mondo Jehova oloki nyingi. Wan kod Jehova mar polo kod piny ong'eyo ngimani, ong'eyo nyaka sama ne chwie mama no ong'eyo ndalo midwa tieke piny ka. Onge ng'ama koni ni wabiro tieki. Wan kod Jehova ma kowacho ni tieki to wacho na medi ndalo. Duong' odogni ja Nazareth, duong' odogni wendo. Chakruok 28 matinda 15 Muma Nyasachwa wacho niya, asomo gima ondiki e Muma maler mar Jehova. Iber manade ja Paradiso. Muma wacho ni anabed kodi, kata ji odagi ni ok nobed buti. Kech dala une onge gik moko mabeyo minyalo ne kata minyalo kwan. Jehova to yie no yie biro bedo buti. Wacha ni Manuel sud buta, japuonj bedo buta. Sama Jehova bedo buti tuoche onge. Sama Jehova bedo buti dhier onge. Sama Jehova bedo buti masiche kod chandruok orumo. Onge ng'ama kwalo api gotieno sama nindo. Jehova chili, Jehova umi, Jehova riti. Oyie na biro bedo buti. Wachacha ni japuonj kawuono sudi bedo buta ratego. Anabed kodi
kendo anariti kamora mora midhie nyaka duoki e pinyni. Ok na weyi, Jehova wacho ni ok no weyi. Kata osiepo ringo migo simbe to ok gimaki, Jehova to ok no weyi. Kata tuke digi dana mar midekre chunga giwacho ni Jehova wacho ni ok ne weya, ruoth kawuono chunga. Kata ionge gik moko malich wan kod Jehova manyalo kelo gik malich goloko nying Jakobo wacho ni erokamano Jehova ok ne weya. Nyaka duoke piny ok na weyi. Kapok atimo ni gima asechano ni. Ochano ni gik mabeyo. Mano Jeremia 49:11. Owacho ni ok no weyi nyaka otim ni gik mane osechano ni. Wacha ni Jehova ni chano na gweth timna. Jehova ni chano ni biro ting'a malo manuel ting'a malo. Jehova dalawa ok tek moki chong kawuono. Wawuoki mudo ndalo kod uguda gweno dewa e sani. Jehova ber manade ruodhwa. Pari dala moleo ni jakono mula. Pari mama mayuak ni ruodh polo. Sire gi mondo ni maliche ya Adonai. Jehova pari nyathi sikul madao ni e ruodhwa. Pari mama manyuolo nyithindo to kome to kot kaka oganda ni ruodhwa. Joma dhogi lew dusiluonge kaka jakisoni. Igolo Paulo kod Sila e jela japuonj timono kawuono. Igolo Petro ka Jona e jela ya nyaromo mar polo gi piny. Oganda no obaro ni mano ne ok ni Petro kawuono tim ne ng'ato ono ma ji wach na dira ka Jehova ngima. Igolo Daniel bursi buche ruodhwa, gol mama ni e jela. Gol jaduong' ni e jela. Gol nyathi sikul ni e jela. Na umechela 13 wacho na bro chodo nyorono motwew godo. Isa 22 matindo 25 wacho na bro pudho muso malo mogur matek. Jokolosai 2 matindo 14 wacho ni norucho gima nondiki manotwewa godo. Kata nondika machalo nade kawuono japuonj ruchi. Mondo dala ni odong' e thuolo japuonj ruchi. Fwenya bich wacho ni waywak ni tie sibuor mar dhod Juda moselocho, en gi ratiro mar yawo kitabu no e lela. Mar yawo nyaka gik manolone dala uwe lela. Mano kete kidabiriyo go en gi ratiro mar yawo gi kawuono. Nyaka gima nade manolore e nyar ng'ato en kod ratiro mar yawo kitabu no kawuono. Nyaka gima nade manodhi oloro go sombo ng'ato en gi ratiro mar yawo kitabu no kawuono. Nyaka manodhi oloro godo jakohala no en gi ratiro mar yawo kitabu no kawuono. Nyaka manodhi oketo godo tuo kuom ng'ato kawuono japuonj ni gi ratiro mar yawo kitabu no kawuono. Moruch gi bora manondiki e iye kawuono simba bro rucho. Gima nade manondiki momiyo dala gi ng'ato. Iwacho ni dala ni kata mana dhiang' ok nyalo donjo, en gi ratiro mar rucho. Gima nade manondiki. Mano tweyo dala no kod ratiro. Duong' odog ni ratego. Iber ja Nazareth. Wabro dendi chier mar choke. Wabro luongi Adonai. Wabro luongi Ebenezer. Pari jogi mokwami anete ruodhwa. Wang'e ja Nazareth. Biro locho ne jogi, rategi biro locho ne jogi. Biro siro jogi, japuonj biro siro jogi. Isaya 65 matindo 23 wacho niya. Maler mar Jehova. Muma maler. Ok ni ketho tekregi kayiem nono. E ohandi no ok ni ketho tekri. E tedo ni no ok ni ketho tekri. Oh, nyaka kawuono ni. Nyaka tich mi yudo do biro sudi e mbele. Sami ting'o ji malo, inuting'i malo. Nying Yesu ja Nazareth. Daniel nodhi nyaka piny mawendo. Mane kama Daniel nodhi omiye promotion. Kata in e piny Naivasha, in Homa Bay, in Nakuru, nyaka Migori, kata in Nairobi, kuma nade. Ok ni ketho tekri. Nying Yesu ja Nazareth. Wan kod Adonai Ebenezer eligible Jehova manyalo loko nying ng'ato. Ok ni ketho tekri. Nying Yesu ja Nazareth. Gimora mora ma ini chake Jehova nobed kodi kachako kodi. Mano Nyasaye mapokolo ruodh ngima, ruodh lela, jakedo mar kedo obro kedo ni kaka no kedo ne Daudi e nyimo Goliath. Goliath ng'at mane ni kod lony mang'eny e nyimo lweny. O sama noromo kod Daudi, to ka Daudi nokone ni anabiro iri kating'o Nyasach Israel, mano ruodh oganda lweny, oting'o kiti 5 kende. Fwenyruok maro maler kona niya, noting'o faith, determination, hope bendo kete iye kanyo. Owacho ni Jehova mar polo kod piny ibiro kedo na to kuongo ting'o Nyasaye wuoro. Nyasaye Roho Maler bende ni e iye kanyo. Kawuono wacho ni Nyasaye wuoro bende nitie. Ang'o matek manotem go Lwanda matame loyo. Kaw Nyasachi Daudi manoloro Goliath, wacho ni Jehova in Nyasacha. Goliath mar tuo iluar, Goliath mar dhier iluar,
Dungo dog ni wendo. Sa prauchiel gabi pregadek. Bende okini nyuol nyithindo maneno masira. Nimar gin kachiel gi nyithindgi gin joma Ruoth Nyasaye ogwedho. Wadhi kodi e lamo. Jave ber manade. Pare mama mowinjini, pare jaduong' mowinjini. Pare nyathi sikul mowinjini e Nyasachwa. Siri jogi ja Nazareth. Iumgi kendo ichielgi gi tekoni. To mara kuom Yesu. Amen. Jora magura jodala mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bati Ministries Israel e piny Kayole. Namba dang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo. Namba dang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba machielo en 07 kendo 07 to 705376. Anuoyo. Namba dang' iyudago machielo en 07 kendo 07 to 705376. Mad Jehova majasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Olunga jaera